Black Stars owuok jaloch e tuke mag Opira Festival ma higani. Magi gin tuke ma ibago higa ka higa gi MCA ma Homa Bay Town East Ward Eric Omolo mar konyo e jiwo talanta mag rowere. E finals mag tukego mane obagi e alap tuke e skund sekondar ma Ndiru, tim mar Black Stars ne okawo okombe bang' chwado tim mar Nyalkinyi FC e opich achoma kata penalty. Tukego osebedo ka dhi nyime kuom juma achiel kendo ne oywayo timbe 32 mawuok e ward ma Homa Bay Town East ma osebedo ka dhi nyime gi tugo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod MCA mane obago tukego Eric Omolo wacho ni tuke ma kamago kelo rowere machiegni kendo konyo e neno ni gibedo mabor kod timbe moko manyalo hinyo ngimagi. Tukegi miyo nyithindwa focus nikech sani gima chandowa mogik, Homa Bay to wach nodhi mbele kabisa, lakini gima chandowa mogik en wach mar iye moyiw, ji gore e udi gi kute mag ayaki. To kute mag ayaki gi nyithindo matindo mogik 15 to 24 ema mako, ema yudo gik mogik. So an aneno ni wachni wang'iye motegno kendo wang'iye malong'o. Opira Festivals ni atimo atima mondo mi vijende gi ong'ere. Mar ariyo, nitiere nyithindo ma bende wase scout two scholarship through a foundation. Kendo wadwa ni watim gini after every 2 years en bi annual tournament mondo wa empower godo yudhe gi during holidays kama iyudo ka wa engage maber.